Ramogi Okil Beatrice Ng'ethe ma ne ogolo lipot mare ni obila mag okwach kich olalgo koro gikone to e thuolo. Beatrice yangore ni nyocha okawo gi obila mag okwach kich e kar dak mare Nairobi kendo ma obilago nodhi kode. Okinde bwo riwruok mar LSK ni obwogo mar bago ng'anyo ka kwedo meko mare kendo wacho ni meko no itudo gi lal mar achich Kevin Ng'ethe ma nyocha ne opondo ma olal kowuok e tesend obila ma Mudhaiga. They confirm I'm okay and I'm happy to be reunited with my family. Osebedo menyo ma odiochieng' kod otieno ka familia mar Okil Beatrice Ng'ethe manya nyaka nyocha ne ginene mogik ndalo adek mokalo gikone ginyalo gamo muya bang' yangore ni obila nyocha omake ka koro to owe thuolo. Meko mar Beatrice Ng'ethe okelo penj mathoth ka riwruok mar okinde ma pacho ka LSK wacho ni obila mag okwach kich nondhi e wira ni ene okil mar achich Kevin Ng'ethe ma nyocha opusore ma oringo kawuok e tesend obila ma Mudhaiga. Ewi meko mar Okil Beatrice Ng'ethe, Ramogi TV oyudo tipo mar wang' dede mar CCTV manyiso kaka kwetho obila nyocha ochopo kod nyamburko margi e alwora mar ot manyocha gikawe Beatrice e kar saa 12:50 odhiambo. Obila adek moriwo mamine ariyo gi dichuo achiel wuok kendo odonje kar dakno. Bang' thuolo machuok, obilago nenore ka wuok gi Beatrice ka gichomo kama garino ntiere kendo kanyo emilalie kode nyaka kama ok ong'e. Familia mare nyocha ochako manya nyaka tesende mag obila kaka Kiambu, Mudhaiga, Karen kod Gigiri kanyakla kod lok tich mar okwach kich. Riwruok mar okinde ma pacho ka LSK nosegolo duonde oko ka penjo kama obila tere Okil Beatrice. We wish to condemn in the strongest terms possible this blatant abduction of a member of the legal profession who is entitled under the Constitution to be informed of the reasons of her arrest, to have access to her advocate and to her counsel, and we therefore find the actions of the police to be contrary to the Constitution and a violation of our members' rights. Achich Kevin Ng'ethe manyocha opondo kawuok e tesend obila ma Mudhaiga to pod okoyudi ka odiochieng' mar lal mare obila yango ni nyocha okuongo lime gi jago moro manofulore ni ene okil mare. Jagono manyaka sani bende ni e lwet obila. Ng'ethe itudo gi nek mar nyadendi Magi Mbitu manonege paw ndege ma Boston Logan e piny mar Amerika higa mokalo. Jatend migawo mar weche tudruok manyasani Eliud